Erokamano, saa 2 okalo kod dakika 2 mar okinyi ma sani kaka nasesingoni aneno ka wendona oseyuoro ka kendo en thuolo maber ahinya mar go kode mbaka mbaka ma bende biro miyi ibed kod ng'eyo mathoth. Iluonge ni Elisha Adie, Country Business Lead mar kambi mar Sun King Nyakwaramogi. Wasebedo ka wapuonjore ka e chenro mopogore opogore, gisebedo ka gilimo chirni mopogore opogore, to nitie ber moro ma gidwa kelo ne oganda jokanyanam odiochieng' mano makiny. To en ang'o? To gin ang'o gang'o ma sani koro kambini koro timo? Ma emomiyo wabiro go kode mbaka okinyi ma kawuono mar temo lego chuny wach ni Nyakwaramogi, kendo abiro miyi thuolo mar penjo penjo mari achiel kachiel. Ka dibed ni in gi penjo moro amora, ibiro penjo penjo mari achiel kachiel. Mokwongo amiyi thuolo mondo mose Nyikwaramogi Ajwang' okinyi ma kawuono. Elisha oyawore kendo machiegni. Oyawore ahinya, Victor. Erokamano kuom rwaka Ramogi. Nyinga en Elisha Adie. An country business leader mar Sun King Kenya. Amor mar chopo ka. Erokamano ahinya. Awinjo much wach moro ka ni chal ka gima udwa loko logo maru. Nitie lokruok moro ma utimo kaka Sun King. En mane hie? Erokamano ahinya kuom mano. Sun King iluongo ni Sun King sani oyaro bade kabisa. Kendo lokruok mantiere en mana ni wamedo ber. Gik manyocha wan go chon ma Sun King nong'ere mana e wach mar solar kende. Sani koro Sun King ong'ere e moingo solar kech wauso solar, to wauso taya, to wauso ne ji smartphone, wauso ne customers sani koro gas gi power backup. Ma tiende ni ka stima olal e od ng'ato to biro en aena gima automatic ma ka stima olal to donjo, ama kopo ni mane mitiyogo tiende ni ka orumo to stima ka donjo. Koro mane kaka Sun King omedo yaro bade. Kamano. Ma obedo udwa chake karang'o? Koso en gima osemana chakore? Mano gima osechakore madhi mbele. Mani koro nyaka wang'is jopiny kaluwore gi yore mag media mondo jopiny ong'e kik ng'ato rom gi Sun King. Ka ng'ato uso gas mondik ni Sun King to wacho ni ah, to Sun King dong wang'eyo ni wach mar solar. Koro kiromo gi Sun King ma gas ting'e ni mano Sun King. Kiromo gi smartphone mar Sun King, mano pod Sun King. Iromo gi inverter ama ineno koket gimoro ma duong' e kor kor od osiptal moro. Kik ibuogi. Mano Sun King ema seche go iyudo ni koro osiptal no Sun King ema ran. Erokamano. Yes. Ang'o momiyo ubiro gi paro mar medo yaro badu kod gik ma utimo kata mana portfolio maru kaka kambi? Erokamano kuom penjono. Kaluwore gi Sun King kaka watiyo, en ni Sun King winjo jopiny. Kendo ka jopiny owacho ni nitiere gombo ama dwachgi moro amora, en tij Sun King. Nikech ing'e ni Sun King wan ema watimo research mar kambi gi products. Waloso products go kendwa, kendo wa distribute gi kendwa. Koro ka jopiny oywak ni wadwaro gima duong', wadwaro ler mang'eny moloyo manyocha umiyowa, to en tijwa mondo wamigi. Wadwaro ni kopo nase chulo mar sola na matin ni, adwa moro maduong'. Obed maduong' marom nade? Onyal liel bulb 3, 4, 5, 10. Koro mano en tich mar Sun King. Koro kamano e kaka wamedo yarore. Kendo wayaro badwa mondo wamed makruok gi jopiny mondo wamigi gik ma gidwaro te. Ubero ngima jopiny. Kabisa. Erokamano ahinya. Dibed ni mae biro nyiso ni nengo gik moko ma uloso dhi bedo nengo mamalo koso? Luoro jabedo ga ni sama utemo yaroru kamano to luoro nitie ni samoro nengo gik moko dhi bedo mamalo. Kik ng'ato ang'ata luor. Bero gimoro ok onyiso ni nyaka imed nengone. Wan kaka kambi ma timo research, bang' muda ka muda nyaka wane ni technology mane mwanya medo mondo mi nengo mar gik moko kik dhi malo, lakini ber ma ji yudo koa e gik mwauso obed ni medore. Koro onge gimoro amora mwadhi medo nengone, en mana ni koro wamedo mana miyo ji ber moa kuom Sun King products. Yes. To mwandu machon ma uloso ka bende pod biro bedo e chiro koso gin koro kargi koro rumo koso nang'o? Nitie moko ma koro wamedo bero molo kaka ne gin chon. Koro Mapok orumo to pod wa uso. Koro watimo gimoro ni transitioning. Koro machon to pod nitie. Ang'e ni gima nyamiyo ng'ato buok en ni koro warranty ama kopo ni idwaro replacement, koro replacement, warranty, mago te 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 wabro timo nyaka kama gimoro mwaluongo ni end of life mar product ochopo. Lakini kata ka ng'ato ng'iewo sani to nyaka wadhi kodi nyaka end of life nikech magi ok mekwa te. Onge kuma waringo wadhiye. Erokamano ahinya. Sani chiro chal gi gima oduore kendo tek fwenyo ni ma en product ma genuine mar kambi mar Sun King ni. Gin ang'o gang'o ma kaneno to nyaka wach ni mae to en Sun King adier, ok ma bandia? Mokwongo en ni gige Sun King ama tache Sun King ama products mag Sun King.